candidates are not affected. Candidates ok nyobedo culprits. Koro inyalo migi thuolo ne skul no biro chako non kendo. Konon mon wang ni jogi no kwelo jogo ko kwelo. Samoro penj mar nyithindo mamoko gi ema bedo recalled. Samoro skul te nyalo bedo cancelled. To gima duong' ahinya ni mano kotimre to dhi affect future mar skund no. To sama dhi affect future mar nyithindo go nikech nyalo migi thuolo ne ginuo to samoro gino gibenuo immediately. Jomoko bende biro luor dok nuo ma samoro koro onge certificate nyalo kata dhi go mbele. Mano emomiyo achiel kuom richo mag kwalo penj ni kopo ni sirikal onyono tiende motegno mofwenyo kama nye penjo kwalie mo cancel the exam to nyathino is affected for life. Ma samoro oyud thuolo moyudo kata na certificate ne moro to samoro bende kata kodoko nuoyo to biro nuoyo gi very low esteem, biro nuoyo kako to ng'ama feel embarrassed ma mondo chako concentrate motim penjo yo makare be koro piot. But anaparo ni mondo nono dwanwa non kabisa penjo dwanwa non kabisa from testing kaka ne develop the tests, kaka ne pango penj, kaka ne timo manage penj no, kaka ne marko penj no, manyaka koro chopo kama gole results mwayuda ne yo moro ma wanyalo loro go kamoro amora ma thuolo dibedie ni penj di kwal kendo in future nikech kopo no kwatimo mano to gima japuonja wange wacho no biro chandowa kabisa ni nyithindo ma ok qualify for programs magimiyogi aidha gideyudo ka program go tek mok ginyal. Wan gi cases moko samoro jomoko osemi thuolo mar timo medicine tamo gitimo magiwe kata ka gitimo magitieko to giwuok doctors moko ma half baked nikech odhi e course moro mohinge maka koro miye kata kucho nyalo bedo kata surgeon to kucho kama koro miye kata na patient ni mondo operate on to mage daktache manego. Kora para ni mano gima nyaka wajiw kabisa ni sirikal onego yud yore te kata kaber ana para onego bed mag agency ko bed senate kende ge involve all the agencies mar around education mondo bed gimoro ma comprehensive ma kotime to adloro wach kuono kano timre adier once and for all. Kamoro kenda adwa wacho kati machiek charon kama japuonja wange wueja ni grading mar assessment mar CBC gikora taneno ni samoro duoko grades cha ok nyal konya ahinya but kopo ni jonyuol kata jopuonj feel ni grades onego duoki to gima duong' ahinya let us not celebrate grades ni nyathi onwang'o mondo wa promote kata wa improve esteem mare. Wangi ni to content mar any and kanyo momian ahero go CBC ni wan gi thuolo mar hwenyo gima nyathi nyalo, wan gi thuolo mar hwenyo gima nyathi ong'eyo, wan gi thuolo mar hwenyo gima nyathi ok nyal, kendo wan gi thuolo mar hwenyo gima nyathi nyalo